nyalo dhi ng'iyo ting'iyo idonje university manyo ni mbalariany manye madwaro nikech wan gi universities abich, wan gi East London, wan gi Liverpool John Moore, wan gi ginene University of Suffolk, kasto wan gi ariyo moko mag UNICAF mani Africa kae e Malawi gi Zambia. Koro iyiero idhi ting'iyo mbalariany midwa donje mano eroni, kasto imanyo course midwaro, kasto i-apply. Kasto gimoro kendo manyaka wachi, be isega apply scholarship. Ingeni application mar scholarship tek ichake ga to kichopo kumoro tiwacho ni yawa to be ma be nyalo obeda nango gikete kamano nikech ji mang'eny timo applications pile. Koro UNICAF kae wase loso wach kaka inyalo apply. Kichako application dakika 3 abich auchiel abiriyo isetieko timo application. Kata ng'ama ni dala kocha kata ng'ama ni dala cha nyalo kata timo application e simu. Ni Recho an kaka jafwambo kamindie agombo mondo amedra kaka jafwambo ng'ina ne university mabende nyalo miya masters e weche mag fwambo to timo kamano. Koro ginyalo kata gonwa simu, jomoko binyis ne an adonje website unu lakini pok aelewa achiel ariyo, inyalo konya. Koro wamiyo giga namba masimu to gigocho kasto wakonyo gi nyaka gidonje e mbalariany. Mabende bomiyo abange kanyo kamano. Bende sama ng'ato yiero course mabende odwa timo, kinde moko ng'ikruok bedo kaluwore ni ok donjre course ma ng'ato yiero ok donjre. Aseneno gino ka timre mang'eny nikech iyudo ka ji mang'eny timre e masters nikech wadwa tima masters mondo ayud karatas. In idwaro otas. Idwaro karatas.